Ng'ato nyalo penjore ni sani to koro chung' kanye, en korka Ruto fuli kose podi en korka jopiny? Mokwongo ok walar ni ng'ama noluongo ng'a e mosruogni. Mano ok e gimilaro. Gimilaro en ni nomosore gi Ruto to nego be nogore gi Ruto. Gima nyaka wang'e kaka oganda ni joma dwaro ni mondo ogore gi Ruto nia gi en ang'o, dwachgi ere gima gidwa ni mondo otimre momiyo gidwa ni Raila bende mondo ogore gi Ruto. Ing'e ni gik miwacho ni Ruto koso, makosa ge gi te kata presidents mokalo ne koso kendo ne koso malach moloyo. Iwinjo ka Willis wacho ni en makosa mondo ne tam joma ne dwa dhi ng'anye kanisa. Ka wawe piny ma kata dwa dhi ng'anye od Owidi, kata dwa dhi ng'anye od Joyce, kata dwa dhi ng'anye od Willis, to yieni ayieya nikech ji no bede winjruok koso nikech ane katiba dwa bed gi piny ma mokethore kabisa. Omiyo nyaka wang'e ni gimoro amora mitimo nyaka bed gi gikone. Gidwa dhi ng'anye kanisa nikech Ruto nogolo 20 million kuro. Joma dwa dhi ng'anyogi gia but Kasarani. Tarik 20 dwe mar auchiel 2022 Uhuru Kenyatta nodhi lemo gi jo Akorino Kasarani. Nogolo lo mar milion 100 mowacho ni mano lop state omi jo Akorino. Ochako golo 10 million cash mokoni mano mar gi gero kanisa. Ochako golo 1 million cash okoni mano jotelo go dhi pogo. Jogi okong'eyo ni ng'ama nyalo bedo jatelo ndiko gik moko kumocha diera report mar Nadco ne opedh report makamano ne jatend piny osebudha ahinya. Tang'o momiyo nyaka sani pok waneno gimoro amora mosetime to sani ema koro mbaka makamago chak wuok kendo oko. Ok aparo ni owacho bang' mosruok. Koro kodwa dhi e gik manotimore chon. Ing'e ni Nadco report an kama bede to thoth gik mane iye kanyo ok gin gik minyalo bukore ni implement. Wabiro bedo piny ma sa asaya ma ng'ato ok oyie kaka timore to waloko chik. Sa asaya ma gimoro dhi marach gi ng'ato to waloko chik. Nyaka chike manyocha wadhigo e yiero mokalo ka waero kendo kwageno kaka mane wayiero go IEBC kane gik moko sekethore koro ng'ama dwa yiero IEBC koro ken Uhuru Kenyatta gosiepe mane gimosore go koro en William Ruto koro wadwa ni walok chik mondo watigi apaya manyien mar yiero gigi. Omiyo nyaka wang'i ni igalowa kaka oganda luo. Sani koro igalowa ni nyisowa ni Ruto rach kabisa ma nyaka koro wawere kode makikwa mosre kode mondo wuog e loch. To pok waparo kamwa bede ni ng'at madhi kawo lojni ka Ruto wuok. Gimineno ji go e koko miluongo ni SHA ji emok winj tiende. Awinjo kata ka jakom be wuoye wachno ni ji ok winj tie SHA. Mokwongo iyudo ng'ato koni SHA ok ti. SHA is an organization. Otiyo koso koti. Otiyo. Ing'e ni gima ji ok ong'eyo. Take for example, iyudo ni nitie counties ka 39 counties ok remit ga pesa medhine shift in time. Pesa madhi e SHA no ok giremit in time. Tiende ni ng'ata matie counties 39 go ok dhi yudo thieth kochopi osiptal. Namba 2 sama ni loso SHA no kaw ni nitiere ei SHA kanyo gi manage gimiluongo ni shift. Shift ni ema chalo gi NHIF. Kato kel gimiluongo ni primary health care mitimo nono to en nyaka time mane e level 1 up to 2 hospitals. Mane uyudo ki samoro idhi aneno ka gimoro bedo reported ni Homa Bay kidhi e referral hospital
gidwa tiyo gi shift tikoni ni idogi chak piny nikech shift ni olosi ni primary health care ithiedho level 1 gi 2 to in iwuok idwa ni dhi many thieth e level 4 kata 5 kanye makelo problem. Omiyo joma wacho ni gini ok tigi gima gitem timo gipuonjnwa ji ng'ato be dhi manyo thieth e shift to ken kata registered to duogo go mbaka ni ok ti odhi manyo to chudo to duogo go mbaka ni ok ti. Omiyo nyaka wang'e tie gini kisewinjo ng'ama luongo ni shift SHA onge gima owinje tie gino oaye go mbaka no we jomo ng'eyo mondo go mbaka. Dr. Salome ka intiere